ni wan gi 3 R's. 3 R's gi enango. Wa rescue, wa rehabilitate, kasto wa reintegrate. Matiende ni wuodhwa ok room kwa romo kodi, to wa wuoyo kodi, to wa intervene. Wuodhwa sudo kanga. Mwa chope kama wa wuotho kodi, mwa konyi. Ma wachop kuma inyalo bedo dhano kendo. Miduogi bed ng'at ma ka wang'iyo e anyuola to ji wacho ni ma nyathi ng'ane. To kanyo kwasechope to bedo ng'ato nyaka dok dala. To kok nyalre itimo nang'o? Watimo gimiluongo ni tracing, home visit, mwanyalo mwayud kuma kako nyalo ae madegolie street. To mana ka ng'adi matin, mana kiwacho ni thothne utiyo machiegni koda anyuola, obeda mago families, kata mano ojende matindo, kata youth, maudaka e bombe, kata street families, e counties mopogore, kata e counties abich, mise wacho kanyo. To nono ng'ato nyalo bedo ni penjore ni street families gito uchopo irgi yo machalo nade. Nikech adiera king'iyo street families gi, gin joma wanyalo wacho ni gin joma street kacha ema ging'iyo godo. Gin street kacha ema ging'iyo godo makata kidwa tero negi kony moro to in ng'ata ok inyal donjo kuomgi e yo mayot. Utime e yo machalo nade? Igni 52 wasetemo mwang'eyo gima timore nade manyalore. King'iyo ndugu kaka watiyo. Wan gi kikundi mar volunteers madongo mang'eny. To kikundi mag volunteers gi thothgi gin jok man wuotho godo e okang' mopogore through rehabilitation processes. To kochopo kuma wachope kodgi, mwaneno ni adieri jogi kuma wachung'e ni sani, gin jok manyalo timo tich, to gin jok madwa chung' kigin, gin jok mabe dwaro konyo owetegi ma pod ni ang'owa, pod ni e street, watiyo kodgi. To king'iyo volunteership mantie organization wa, wan gi category of volunteers mang'eny. Wan gi jok moluongo ni community youth facilitators. Mago are rehabilitated youths, mar able to dok kendo e pap. Wuoyo gi jogo mane ang'owa, mane streets. Nikech giwinjore, ging'eyo dak no kaka en, ging'eyo pek kuma nitie, ging'eyo yot kuma nitie. To kata kwawe mano, wan gi team maduong' mar social workers, wan gi project officers, wan gi jok moluongo ni paralegals, community paralegals. In fact, buore ka ng'iyo paralegals ma wan godo, wan gi 54 mopogore e mieche motimore nade mopogore. Koro king'iyo frontline to wan gi volunteers ma jogi nyalo negotiate godo, nyalo wuoyo godo. And wuoyo gi nyithindwa mane street gi chakore mana gi trust. Sami biro na an kaka nyathi mane street, lengo ni enang'o? Idwa konya koso imbe in gi lengo ni midwaro timori nade? Midwa konyori godo. To kase chopo kuma okang' mwachope kod nyithindogi, maging'eyo ni an kadhi e pap kachacha, onge exploitative nature man godo motimore nade, madhi godo. En kony kendo wuotho madwaro timore nade, madwa wuotho gi nyathi. Nikech yudo ni nitiere jomoko, sani koro nitiere jomoko ma wanyalo wacho ni gin joma nigi uledhi moro. Gidhi e street kacha seche moko gigo kodu picha, kaeto gidhi manyo godo kony. To kony ma kamano ok chopnu